Piny owacho olando duoko chien kwan mar oboke mag wuoth mosekwamo kuom kinde achiel kaluwore gokenge mosekaw ka giwacho ni en mar kedo gi mibadhi mosego tach e migawono. Kanolimo chenro mar chiwo obok mag pasport e Nyayo House, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni kuom obok maromo 724,274 mane omoko e dwe mar adek higani, odong' mana chiwo oboke 50,000 kuomgi ka 40,000 irito mondo jogi okaw. Omedo ni kochakore tarik 1 mar dwe manyien, jogo duto manondikore e pasport biro yudogi e bwo ndalo 21 kochakore odiechieng' mag yore kwayo, ka ndalogi biro dok chien nyaka ndalo 7 kachop dwe mar 8 ka ibiro tere nyaka ndalo 3 kachop dwe mar 9 higani. Jokanyo e sekta mar limbe e